Bati. Doho mamalo ma Homa Bay kawuono dhi golo ng'eto mare ewi bura manochwal mane kwedo yiero mar Gladys Wanga kaka gavana mar kaunti ma Homa Bay. Doho no dwe mokalo notieko winjo burano manochwal kod Evans Kidero ma bende nolaro kom mar gavana e kaunti ma Homa Bay e yiero mokalo. Kidero nowacho ni yiero mane omiyo Wanga loch ne ni kod kuo mar ombulu e kind ketho mamoko. Kidero bende ne odonjo ne IEBC, jalup gavana Oyugi Magwanga, jatelo mane ochung' ne yiero e kaunti ma Homa Bay Frederick Apopa kod duond bura mar ODM. Kwe kabisa ka girito duoko mondo giwinji ni en ang'o madhi timore mbele ka. To nikech dhano mane Homa Bay ka kiwuotho oko sani iyudo ka ji oling' te, ji dwa rito duoko mondo giwinj ni duoko chalo nade. To chunygi kendo kineno gimor nikech giparo ni duoko dhi bet maber kaluwore ka gin gi yie ni gavana noyombo maber kendo gin gi yie kendo gimor gi il ni gavana tiyo maber. Wan gi yie ni kwe ang' ne bed Homa Bay ka to kendo wan kaka supporters mag gavana matiyo wakwayo ne gavana oyo maber mondo mi ka ang' Judge Roselyn Aburili lando ang' oland kendo confirm the victory kata win mane gavana oyudo. Jogi duto gin jowa kendo yo ma court nodhiye wanakawe kamano nikech court nigi chenro ne. Ka nitie ng'ama biro neno ni ok court odhi maber, nitie step moko monego chak okaw mbele. To waduto wabeduru gi kwe kendo wakwayo ni mondo jochung' duto manyocha nigi kes mano Honorable Kidero to gi Governor Gladys Wanga ni mondo o appeal ne wafuasi gi mondo wabeduru gi kwe, wakawuru kaka court biro ng'ado.